maber. Paro mopogore opogore ma bende joneno magwa oro. Pamela, in bende ineno pachi kotende kod pach joneno magwa ma bende gioro. Adiera minyalo siro koso wuoyo. Erokamano ahinya. Jowinjo pachgi chal mana gi pachwa, ok opogore. Nikech wach kanyo ni wan kaka mine, nyaka wapuonj nyithindwa from ot. Wan kane wadongo to kidhi skul tichiewo gokinyi, kaka an nago dasta to atedo chai. To ne antie gi nyathi nerwa be mane wadak godo, niluongo ni Harun, en dichuo. En kano chiewo gokinyi to ywe laro, to luoko lewni matin mantie, nikech ji nosewuok, jomadongo nowuok, koro wan ema ne wadong', to ne wan kode, an nadak gi mama na mar ariyo. Koro nyathi ma wuoyi gi manyako gichalre. Ka nyathi donga donga to koti e ot, en kata sende ni ok inyise ni mondo luoki. En kata luoko ni ok inyise. Ting'e ni onge kako dhi chako bedo ni ong'eyo tich matek ma unyalo, nikech tich matek chakre e ot. Kichiewo to chakre tich matek. Machielo madwa wacho, nikech ang'e ni sabe ok bed ga mang'eny ahinya. Apenjoraga ni to Nairobi ni itimo nega rationing nikech iwacho ni pi tin. To asebet kaparo ni nitie ga pesa mar World Bank matimonwa gik moko mang'eny e Kenya.